Oganda jo Kenya to ahinya jo ohala kwano lal magiyudo bang' lal mar teko sitima e gwenge mathoth ma pachoka. Jopiny ogolo ywak gi ewi lal kamano timore mana matin dwe achiel bang' ka teko sitima ne oselal e yo machal kamano. Flora Tieno miyo ler mar wachno. Ei odiochieng', jopiny e gwenge mopogore opogore ne ochako chwalo ng'ur margi kaluwore gi lal mar teko mar sitima. Nweng'o kawuono kaka nwachiewo gokinyi ni sitima onge. Nyithindo dhi riyo kech to sitima no mano wategemea. Dak e dala mar Migori town ka. Tabu mwasebedo go ahinya dala mar Migori kama duong' en tabu mar sitima. Sitima ma Migori en sitima ma lal to duogo. Sasa hizi leo hii tangu saa 7 stima imepotea, tumekuwa na wateja lakini sasa wanakuja wakienda. Kwa wiki kadhaa tumekuwa na shida ya stima, imetu affect sana. Having in mind the fuel expensive to run a generator and the lack of the economic situation of the country, we all can understand that. Eseche gogogo ne ofwenyore ni gwenge mathoth ne teko sitima oselalie kendo chenro mopogore opogore ne ochunka ahinya to ne jogo matimo ohala madwaro teko sitima. Kusema kweli, kupotea kwa hii sitima tumepata hasara kubwa na tumepata shida sana. Unaona sasa kama kutoka asubuhi hatujafanya kazi mzuri na namna hii stima inapotea hakuna kufahamu vizuri watu wa Kenya Power. Mbona watufanyia hivi na sisi ni wateja wao? Tumeathirika sana mambo ya stima. Haina ratiba mzuri ya kwenda na kurudi. Na sasa unajua vitu mingi kwa hoteli tunatumia refrigerators ambazo zinaweka baridi kwa hizo barafu. Na hiyo sasa vitu mingi inaharibika. The power outrage today has made us get a lot of losses here whereby our workers are not able to produce anything, so the company has lost big. Ekar midhiambo kambi keyo teko sitima Kenya Power ne ogolo milome mayango adieri e wi lal mar teko sitima. Kenya Power ne otiyo gi milome e kwayo ng'uono kuom jo Kenya e wi ng'ikruok mar teko sitima. Kambino ne owacho ni ne dhi nyime gi temo ruyore mapiyo e dwoko chenro mag jopiny e wang'e. Ma otimore dwe achiel tok midhiero makamano muoch kendo rocho chenro mopogore opogore mag jopiny. Jopiny koro dwaro mondo mi piny owacho oket okenge mamakre mar reso midhiero mar ng'ikruok e teko sitima matimore piny maru. Tunaweza omba tu serikali waangalie vile wanaweza rekebisha mambo kama haya. At least sisi kama wale wanafanya manufacturing tuweze kupata solution. Ratiba ya stima kwenda iwekwe so that customers wawe aware ili tujue vile jinsi tutaweka hiyo chakula isiharibike. Na tutashukuru sana kama serikali itachukua hii hatua, sababu hiyo ndio biashara kiinua mgongo ya watu ya kihoteli. Ni ng'ato gimore welding en sitima. Mondo mi liel kinyozi, iliede kinyozi en sitima. Mondo mi timne ng'ato blow dry e saloon en sitima. To sitima ni chando wa mawakiani wadare Kenya ka wadhi wadage piny moro koso wala mar sitima ne otamo jo Kenya Power. Jo Kenya Power ma Migori losnwa uru wach mar sitima, to ka okunyal tijno to nitie jo Kenya mang'eny mong'e tich mar management mar sitima, wenegi uru mondo mi gitim tijno. Kenya Power kata kamano ochako ochiwo milome machielo e kar saa 11 gi dakika 25 mar odhiambo malero ni teko sitima oseduoge moko kuom gwenge mag imbo mar Kenya, Nyanza, gwenge moko mag Nairobi, North Rift kod Central Rift. Kenya Power oyango ni midusa mag kambi Ketrako oyango ng'ikruok mane nitie e dag keyo sitima ma Isinya kendo gisetemo magiloso. Flora Atieno, Ramogi TV.